Nyakorom gajwang dakika na beach tok sa Rio Marukinyi kamora mora mintiere machiegni okang mar ariyo wadhi nyime gi poro wach ahinya nyaka luwore kod ikruok mar pej mar KCSE nyakorom gajwang mabende biro bedo kachako chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 geno mare nuborumo chieng' tarik 24 mar dwe mar 11 mar higani lokruoge mopogore opogore bende oseketi ponono ni no ionge kodwa ka nwachako twak makama lokruoge mabende koro biro bedo kaneno en ni grading ibiro bed ka itimo gi compulsory subjects ariyo kwano gi somo achiel mar dhok koro japuonjre biro bedo ka yiero Swahili kata mana mar English gi moko 5 mabende japuonjre biro bedo ka timo maber na penjo e mbui mar Facebook kanyo ni ineno lokruoge gi e yo machalo nade ote useoro lai mago tema chokare deka uchiel nono be naneno ote mopogore opogore mana ka nyalo somogi japuonj Zablon Awange ote mabende donjo mabende nyalo duoko ibiro bedo kiduoko Ano kanyo ote mar brother Kuku George mar timo licho hinga Migori County. Iwacho ni Sharon penyena wendo ni to ka somo mar science ema wayude midusa kendo gin be e somo ma nyithindo losogo gik manyien to kose lokgi makoro gibedo optional donge gidhi goyo sector mar science no piny penjo ni mar ariyo en ni gwenge wa makaluo be adiera waluoro dhok mar Kiswahili ka okobedo ni ochuno donge thoth nyithindwa dhi weyo swayo haya mago gini penjo ariyo akaw penjo mar Benta Charles bang' mano to Zablon Awange biro bedo kiduoko mar mondo wadhi nyime gi ote mamoko iwacho ni maths bende gi yiero topics mana ma important nikech moko nitiere magini waste of time though anto okasere dong wacha kane gi mar Benta Charles do mabende koro wacho ni somo mar kwano kacha bende gi yier mana topics mabende koro ibro yier penj mar KCSE aken wach makamano kaka japuonj bende di wach nango wacha kana mana gi ote mar Benta Charles Erokamano Victor to gik mowacho go wasewacho ni bi mar subjects go ok bi rumo nikech nitie career gima nyathi dhi timo e college kata e mbalariany kata e TVET pod biro depend ni ikadhe subjects mar science no kok ikadhe to onge kaka koro ibiro konyi koro mano the desire ni koro idwaro timo lese kata medicine nyaka biro chuno ni ikadhe mana biology chemistry kok idwaro timo medicine tido dhi Kenya Medical Training College tido timo clinical medicine remember ni nyoro last week KUPS en migao mate keto place jo puonje colleges gi universities noketo nyithindo moko e MTC to kanyi somo wachno maber nyithindo moko nyodwok ot nyithindo mang'eny kabisa ni ok gi qualify despite ni KUPS oketo gi e MTC kanyo ok gi qualify nikech no gikadho e biology kata e chemistry kata generally e some subjects koro mano the fact ni okibi qualify a dream career mar mileko ni dwaro timo cha biro mi ijiwri mondo ikadhe subjects no whether in graded or not or ibiro dwaro ni mondo bed parts of subjects mabedo graded but for others mok dwa timo subjects go dwa dhi MTC ok dwa dhi TVET timo engineering kata ok dwa dhi mbalariany matimo science courses to gin gi option mar kadhe subjects magidwaro timo gibed applied or technical kata gibed humanities koro mano ok dhi gologi then iwacho kanyo wach mar oswayo ni jok ma wacho Kiswahili maber king'iyo Kenya kae ng'eny gi gin na Jo-Luo ber e Kiswahili kabisa kata king'iyo jolendo moko maber e Kiswahili gin na Jo-Luo koro the fact ni Kiswahili ok bi bedo graded ok nyis ni koro Kiswahili biro bedo marach waseneno jok matimo Kiswahili mapod wacho Kiswahili marach nikech spoken language is different from language ma otime page kata jok Mombasa moko be wacho ni Kiswahili gi magitimo go penjo ok ber to komagi wacho to mit idwaro ni giendelea wuoyo mondo iwinji koro ukikwa wach ni subjects kaka Kiswahili biro dok piny nikech gini pod idhi time en compulsory to ko bedo graded kok ikadhe then chon ka doke chon ma system ma chon ma 763 ngato wach topics chon ka nyathi ngato ni e secondary kata form 5 form 6 kata form 3 form 4 negi yiero ga topics iwacho ni anado timo West African history ano kadwa timo East Africa history ado timo European history koro idea ma ngato biro godo ni kata topics nyalo yier nitie structured ways of yiero topics go kata barariany nitie topics ma ji yiero ga iyiero ni koro anado timo option ni ado timo option ni koro topics no is not a bad idea except ni
every subject nyaka beda gi compulsory subjects. An kaka nawinje Fufo nobiro. Awange mana kaka nanyalo ng'adi nikech Benta Charles ni kapenjo ni maths bende giyier topics mana ma important nikech moko nitie ma waste of time. Koro waneno ni ei kwano kacha, bugu kwano kacha. Nitiere moko kaka 1 theta kia nang'o ma samoro ok nyal konyo ng'ato. Mago kik seti godo penja. Kene mano ineno nade? Dong nyalo kelo kata mana chochni ahinya nyaka kiseto nyalo kelo shida nikech kwano be makonyo kwano holistically en mokonyo gi other subjects. En ga iluongo ni transfer of knowledge. Onge gimoro e kwano kacha mibiro wacho ni rach. The fact no sekete curriculum ma secondary, it means ni nitie kaka ibiro tiyo kode one time or another. To kok itiyo kode, to it will just be a very small part. Subjects ng'eny kanyo. Ang' decide ni ana odoti mal algebra, ok adwati mal algebra. Algebra no kitime biro konyi kata kidhi bedo carpenter. Nitie moko kaka probability, nitie moko kaka navigation, nitie matrices. Koro bati ni gido yiero subjects, gibiro mana yiero mage, gibiro yiero mana subjects moko, topics moko magiparo ni yot kabisa. Koro kar kwano kanyo to pod ok abiyien mondo ginene, pod gimed rida, nikech kata mbalariany iyudo ka nitie gimiluongo ni maths 100. Ka ng'ato ok tim kwano, compulsory subjects moko nitie miluongo ni maths 100, kata maths 4, jok mok tim kwano no. As a co-unit, moro ma everybody timo, mondo ibed gi basic knowledge. Koro ka kwano kanyo to kwa biyiene, gitime atima nikech mano gateway to other subjects. Kwano kata mna kopogre gi e school kata mna ngima marwa mapile kwano nyaka mienje kumoro kidwa kwano omenda kidwa keto kata mana budget e udi kanyo donge koko mana kawe ne moko kuom mana minyalo medo ema konyo Sharon konyo wayudo kata mine ma uso nyanya cha pok noduoko ga change mang'eny. Mine ma uso nyanya, mine matiye chiro pok noduoko ga change mang'eny nikech kwano cha konyogi mana dier makende kenda sero koko manya korom ga